Maloyo Jokenya 160 oro kwayo mar bedo jatend Okwach Kich manyien ma pacho ka. Jotelo madito mag obila gin moko kuom jogo ma bende oro kwayo margi. Giting'o jalup Inspector General King'ori Mwangi, jatend tayo chendo ka DCI Nicholas Mwende, jatend Okwach Kich mar Railways Wanderi Mwangi, Nyale Munga mane en jalup Inspector General mawuok Hilary Mutyambai bende oro kwayo mare. Eliud Kinuthia ma en jakom National Police Service Commission bende oyango ni kinde kod joma wuok e riwruoge makedo ne ratich oganda bende nooro kwayogi. George Kinoti nowuok e apis Okwach Kich tarik 27 dwe mokalo tok yiere chakruok higa mar 2018. Tok higni 4 ne owuok ka weche mag lweny e goruok kod mibadhi omiene marach e sama jatend piny mar abich William Ruto odonje telo. Chenro mar oro kwayo ne ochope giko mare tarik 6 dweni kane oyawe tarik 29 mano dwe mokalo. Piny owacho singo tiyo